Makati matin. Counties timo budget. Onge odiochieng' ma pesa county at the end of the day okobiro. So it's not ni mondo yienegi gi spend at source ni eka tich timre. There is what we call Public Procurement and Disposal Act. Wacho ni wan gi budget mar 10 billion. What wachako spend? What is spend kama. So the PFM, the Public Finance Management Act, noneno this gini choni, kawe jogi ni ochok pesa kendi to tigo kaka gidwaro, development ok ve timore, nikech pesa mochok cha also contribute to development. So, mai di nang pesa ni ka glucose marum. Kuro chok pesa gite, any account u. Kuro samudwa tiyo gi pesa, to just notify ni, ne watimo procurement machalo kama, nikech why do you delay with procurement process to gigi to say how? Kuro chul, jogi ema mondo kuro chul kama. Okay nene ya, pandara, pesa pandara ne, pesa kelwa kubini magpigi. No, there's order. Emo miyo wan gi these laws. The laws ma wan go oromo. Gima kuro dwarore en goodwill from the both executive and the county assemblies mondo gi deliver on the mandates manomiwa. To magi okinyal timo, kokinyal analyze the budget. Omiyo jopiny be nyaka yiero jomo nikare. Nikech niwinjo ko ng'ato wacho ni to kata joma tin machalo Omamba gini man kanyogo. Apenji, ka un dhano abich, to gi jatikete question ni as many as of the opinion say aye, to dhano turi mane. Anyway, let me stop there. Jiang'wen oyiego to in kendi metamori. Ede kanya. Okay. Dr. Ngati wadonjo ne weche mag siasa. ODM dwaro omigi kom mar jalup jatend piny Kenya. Kare koso oyo. Trevor, anto kaja ODM omiyo kanya duoko penjo jo ODM maber.